Ne bed ni wuod president ama wuod Mbadi ama nyar Opiyo Wandayi emotek. Dikoro nyaka wadhi mani maandamano nyaka jogo duok. Penjo ma simple tu. Ne bed ni wuod wuod Opiyo Wandayi ama wuod Mbadi ama wuod jatelo yote mane Kenya ka ema notek. Dikoro sirikal rito ni mondo nyaka wadhi maandamano kose rais dogolo directive goda. Emomiyo wawacho ni we are on our own, wan kendwa gi jonyuolwa gi anyuolawa nyaka wariwre mondo waked mondo ratichwa omi luor. Wan mano e gima dwa wach. Emomiyo kayo ne ng'isi ni wa celebrate mana for a moment. Niwach iwacho ni in every revolutionary struggle, every success kata obed natin, you have to celebrate it. Wa celebrate the small achievements, the small gains mwa make, but walengo gima duong' malo kachande. Niwach ok wanyal yie ni wan pile pile wagoyo kura, iwuondowa kod mit bili to ng'ato kosedonjo. To ng'iso ni hapana, ncho usegona kura, koro miyauru higni abich atiek mondo wawacho ni hapana. Election is a mere legal ritual. Mok nyal keto wan wan wagoni kura tiwuondowa higni ang'wen, then higa mar abich kendo iduogo. Kokitieko kaka wadwaro, to nalo nalo. Anguka na? Nalo, donge. Anguka nayo. Okaw in achiel kuom rawere moseneno matek e lwet obila. Chak iduogo kendo pod intiere kod teko mar dhi mbele. Ang'o madhiri? Hey. Comrade power. Gima dhira mokwongo, madhira en mokwongo ni kaka nasenyisi kisechiwori mar gone, gori, gore ne